Wadonjane weche mag siasa kendo ni jatend ODM Raila Odinga okee kod jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua ewi sirkal mar manywanda masani ODM gi UDA nitiere. Raila wacho ni duond bura mar ODM onge sirkal mak mana ni gisumo sirkal rieko ka Karua to wacho ni Raila kod Ruto owinjore okaw okang' mar ndiko winjruok mar duond buche gi ka apisi mar jandik duond buche. Raila gi Karua mane olaro kom mar jatend piny gi otiko achiel e yiero mokalo kawuono norome kaunti ma Meru e kinde ik mar mosenindo jaduong' Julius Laban ma en wuon jaod gavana ma Siaya James Orengo. Lakini kama ingekuwa wale ambayo walileta hii katiba ndio wako pale juu, mweona tofauti mingi zaidi. Lakini kati hapa mpaka pale, mpaka nchi iendelee. Kama sivyo Kenya inaweza kuteketea. Ikiteketea, watu wote watapoteza. Si watu wote watapoteza. Kwa hivyo hakuna makosa. Yale sisi tumefanya, sisema mimi asijaenda kwa Ruto. Yeye alikuja kwetu. Sisi hatuingii kwa serikali. Lakini mpaka tutatue shida hii ambayo iko hapa sasa. When basic services are suffering, we must continue saying no to the suffering through the she. One doesn't even know what is what. While blessing the broad base for those who see it that way, I still request them to do what the law says, to enter in political holy matrimony, which is a coalition registered by the Registrar of Political Parties, to let the vital committees sit with parties absolutely not in government.